Kora da penchi. Ana somo. Baba wa uso lo. Yes. Mutera university. Somo matieko. Mogona rambe matieko. Koro antie. Koro pimo kelni. Ana won. Ataremba piko. Anaremba. Apia. Gide green no. Aremba piko. How has it okonya gango? Gimanyaka okongo angi mokongo kapok paran mawuoyo. Gimanyaka okongo angi mokongo niya. Ere kaka wan gigi translate inyalo ger nu ndara kaka Joma Bay ana Uma Bay. Inyalo ger nu ndara awuoyo. Awuoyo. Inyalo ger nu ndara inyalo ket nu pi to ndara ma tokni mari ndara gi. Onge mtoka Joma Bay kata di. Inyalo los nu na market na paya. To paya ni mtokni ma ginene yedhi maringe nam ma gine rech kaka ma Joma Bay kata di. How is it helping me? What I'm trying to say is this. Listen. Okonenge listen to reply. Atieko. Our focus should be on empowerment. Onongo bedniki mora mwatimo, how is it going to bring back? Erika kudi duogo nua investment no a community. Kata listen. Kuponi sani wanginyitindo unemployment is the biggest problem in this country. And our youth are crying. Umi wan gijen zi problem. Kapo do biro gi problem achala ina ni nike okel dara okel kiango mago gik moko mane watimo chon seriously nia no kenda wadwaro ni ya ere kaka joma unotieko school dwa yudo employment ere ka yudhe wagi makoro kelo problem ndara makoro maginege gikelo problem nyabu must listen to them. Ere kaka wadwa konyo gi mondo gitimango gi yud empowerment gi yud pesa mfukondi kiko na nike no ger ndara how is that going to help you? No. Kaupo nine onge ndara. To ichiura nyisi ngama samuru tiko university. Ntire jo marimu piki masamuru kotiko university. Ntire bine jo motiko university. Mari to mondo chamoro kanya sayi yao nangi kamaro gidonje tich. To kel ndara. To piki ne samoro chandogi nikech ndara ne onge. Koro ginya